muneno mwadakie. Tuchake gimudo to Jehova norembo mudo gitaya tokelo ler mosiko. Piny ni muneno mwadakie. Tuchake gimudo to Jehova norembo mudo gitaya tokelo ler mosiko. Ler ma Jehova nokelo Emoriembo mudo mano manyiso malong'o ni Nyasachwa to ler mosiko. ler ma Jehova nokelo noa. Emoriembo mudo mano manyiso malong'o ni Nyasachwa to ler mosiko. Malamo Nyasaye Lamuro gadiera Nyasachwa tonge mudo iye Baba ler mosiko. Jiduto malamo Nyasaye Lamuro gadiera Nyasachwa tonge mudo iye Baba ler mosiko. Oganda duto mawuotho gi Yesu Wuthuru gadiera Nyasachwa tonge mudo iye Baba ler mosiko. Jiduto mawuotho gi Yesu Wuthuru gadiera Nyasachwa tonge mudo iye Baba ler mosiko. Nyasachwa en ler mudho onge iye kata matin. Ijogo duto maluongo Nyasaye Lamuro gadiera Jehova tonge mudo iye Baba ler mosiko. Jiduto maluongo nying Yesu Lamuro gadiera Jehova tonge mudo iye Baba ler mosiko. ng'ato ka ng'ato matiyo nosana. Tiuru gadiera Jehova tonge mudo iye Baba ler mosiko. Jiduto matiyo ne Yesu Tiuru gadiera Jehova tonge mudo iye Baba ler mosiko. Wami duong' Ruoth Muma, in Nyasaye maler ma mudho onge iye pok one kata matin jaler. Ler mosiko Baba ler mosiko. Mine to ler mosiko Baba ler mosiko. Oriembe mudho ni ler mosiko. Baba ler mosiko. Ichieng' jamondo to ler mosiko. Baba ler mosiko. Oriembo lejo ler mosiko lemo. Baba ler mosiko. Okwero mudho ler mosiko. Baba ler mosiko. Oriembe mudho ler mosiko. Baba ler mosiko. Oromo chogo ler mosiko. Baba ler mosiko. Okwedo richo ler mosiko. Baba ler mosiko. Amina ni ler mosiko. Baba ler mosiko. Erokamano. Oriembo mudho ler mosiko. Baba ler mosiko. Ichieng' jamondo ni ler mosiko. Baba ler mosiko. Onge chola ler mosiko. Baba ler mosiko. Gachiel ong'eyo ni ler mosiko. Baba ler mosiko. Onge